Chiel kod jonyuol yuago nengo mamalo mar somo magiwacho ni kidek mono jopuonjre mathoth yudo tiegruok. Jafwambo marwa ma Migori Juma ne oloso kod jopiny manyatike ewi chal mar somo e kinde ma NG-CDF makono osingo medo siro somo kokalo e chenro mar Mwangaza. Nengo mamalo mar somo e pacho kae osekelo sigo mapek ne oganda mathoth mantie kod gombo ma yudo somo makare. Moko kuom rawere osechopo lek margi mar somo kata bende nengo mar somo pek ka bende nitiere moko kuom rawere makoro pok ochopo lek margi to gintie kod geno. Chenro mar somo ma otisi kaka Mwangaza ma ochaki kod bende manyatike to modege kendo isiro kod omendano mar CDF osekelo geno ne moko jogo eko mane osewito geno ma chopo lek mar somo. Natimo penj mara mar form 4 higa 2020 dwe mar adek. Ndalogo te nasebedo mana nayudo ng'at moro manomiya apikone, koro ne pod atimo riembo ne kakonyore gi mag ngwaregi. Emmanuel Adona mane otimo penj ma Kasapar kod 2 higni 4 mokalo en achiel kuom jogo eko malek margi mar somo ochopo ka okalo kuom chenro ne. I even decided to go get married, but I found it was not easy there. So when I found this opportunity, I'm really happy to go back to school because I've been outside for that long because of lack of fees. Kapok yudo thuolo mar somo, Dona wani ande ne otiyo kaka jatich mar ot kendo bang'e ochako tiyo kuondego mag kunyo mula nikech ne kod omenda mar chopo lek mar somo. I've worked as a maid. I've also gone for gold mining so that I can find that little to provide for myself. Rema yudo omenda mar dhi nyime kod somo bende en midhiero mar Walter Makori ma jahigni 37 makoro dhi chako sombe e kar tiegruok no mama wego. Nagike e form 4 to enrollment fee notama ma bedo dala, koro naneno ni ber mondo adhi a register as a private candidate. Nyaka koro sani kanya winjo ka MSMA wa olando ni koro otero wa somo nono. Makori wacho ni kata beni lek mare ne odeko to koro entie kod geno mar chope. An gi family gi nyithindo 2 maweyo dala, en miyo matiyo matek, en gi biashara moro matin motimo kendo ageno ni mano biro pushe maber kabisa seche ma pod an e skul. Adwa dhi timo course mag electrical engineering. E bwo chenro ni mar Mwangaza, jopuonjre maromo 183 oyudo thuolo mar donjo e kuondego mag tiegruok ka isirogi kod omendano mar CDF maromo milion 5. Wan ka gi joma nji osenyombo, joma osenyuom, kendo wan ka gi joma ong'ol. Jogi duto gin joma oyudo C- kadhi nyime. Chenro mar Mwangaza manyiso ni ler ochak gi Honorable Tombo ya odege mondo okony nyithi nyatike ma fis otamo kendo osetamo kuom ndalo mang'eny. Wabiro chulo negi pesa te midwaro mar skul. Jopuonjre kaachiel kod jonyuol ywak ni nengo mar somo osedhi malo e pacho kae ka bende koro mae dek mi mathoth mawuok e familia manonge ni piny kos moko yudo somo. Juma, Ramogi TV, Migori.